Ago erokamano okinyi machielo kendo ne Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jaadiera mosetimo maber, kendo mondo okinyi mar Jumapili ni achaka nwang'ara e TV mar Lolwe ka katudra kodi achiel kachiel in janeno, kendo Nyasaye ma jaadiera osebedo jang'wono. Mokwongo agon Nyasaye erokamano ahinya nikech osetimo ng'wono nyaka ne wachak mwaka koro wan e wik mar 2 mar dwe mar 12 wachomo loro mwaka. Nyasaye nosebedo jaadiera kendo ng'wono ne thoth ahinya, kendo wago erokamano ahinya kendo amiyo Nyasaye duong' mokwongo nikech Lolwe TV kuom ng'wono makende ma osebedo kotimo, kendo thuolo ma Lolwe TV chiwo jotich Nyasaye mamiyo wach Nyasaye chopo ne achiel kachiel e udi kanyo, kendo igwedhori. Nyasaye be timo ni gik madongo kokalo kuom wach ma jotich Nyasaye puonjo ka. TV wa mar Lolwe osekonyo piny, keche kata an kaka jatich Nyasaye awinjo koganda wa gon Nyasaye erokamano kaka Nyasaye timo nigi ng'wono kokalo kuom tich Nyasaye mwatiye e TV ni. Kendo nitie joma ng'eny Nyasaye osekonyo. An gi neno mokanyal wacho duto e TV kago kinyi sani mawinjo koganda timo kuom wach Nyasaye magiwinjo kokalo e TV mar Lolwe ka gik ma wachno timo. Nyasaye gonyo ji, chango ji, gwedho ji, waro ji. Ji mang'eny ngimagi olokore nikech wach Nyasaye ma iyalo kokalo e Lolwe TV ka. Mano emomiyo kaka oganda wa mar Luo walamo Nyasaye ahinya ni Nyasaye ogwedh CEO mar Lolwe TV, kendo station ni Nyasaye oting'e malo ahinya, kendo Nyasaye omed yaro tong' mar TV ni malach. Nikech ma TV ma marwa kendo ma Nyasaye osebedo ka konyowa kokalo kuome. Mano emomiyo gokinyi ma kawuono Nyasaye ochako miyo thuolo ni kaka Nyasaye jatimo kama e pile chieng' Jumapili. Kendo ang'e ni isegwedhori kata kok gisani to nyaka pinyru nyaki thuolo ma koro abet e studio ka nitie wach Nyasaye ma jotich Nyasaye osepuonjo ka. Kendo isewinjo wach Nyasaye mosego kod chunyi atwa, isewinjo wende pak kod puonj manade ma Nyasaye nokelo kochakre okinyi nyaka sani. An be Nyasaye osekela iri adonjo, kendo an kago wach madan mondo asome muma mondo mi wapuonjre walam Nyasaye ma jaadierano. Okinyi ma kawuono adwa ni chaki kaw mumbi bed go e lweti nikech wadwa somo kendo wadwa ni wapuonjre wach Nyasaye man gi teko. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego mur malanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka, e piny Olympic Kibera. Nyasaye omiyo thuolo ni emomiyo adwa ni muma mondo wasomi Mathayo 6:33. Kanye madwan mondo wayudi wach mwadwa puonjre okinyi ma kawuono. Mathayo 6:33 e kama wasome gokinyi masani. Muma wacho niya: dwaruru mokwongo piny ruodhe gi wachne makare, eka mago duto nomednu. Mane wach masomo e thuolo masani madwan mondo apuonj. Wacho niya: dwaruru mokwongo piny ruodhe gi wachne makare, eka mago duto nomednu. Jumapili mokalo ne wasome mo mar Jeremia 23:29 mawacho ni wachna ok chal kod mach Jehova owacho, kendo kod nyundo matoyo Lwanda. Kawuono asomo wach ma Yesu wuoye e mo mar Mathayo: dwaruru mokwongo piny ruodh Nyasaye kod wach Nyasaye makare, gimoro amora modong' ibiro medo. En thuolo maber ma Nyasaye omiya madwan mondo wuoye wach masomo ndiko sani. Nitie weche moko mamiyo wach Nyasaye yalo. Wach Nyasaye ok yal nikech idwaro mondo ng'ato odhi e kanisa moro kata din moro. To wach Nyasaye yalo mondo ng'ato fweny gima wach Nyasaye en kod teko manie wach Nyasaye kod gima wach Nyasaye nyalo timo. Kendo wach Nyasaye yalo mondo ng'ato fweny nitie Nyasaye mano oro Yesu Kristo ma wuode mondo piny oyie kuom Yesu, mondo piny oyud warruok, mondo piny obed jokor Nyasaye, mondo chieng' ma Yesu duogo to oganda moyie kuom Yesu cham ngima mosiko. Koro wach Nyasaye yalo mna mondo ifweny adiera manie i wach. Kendo wach Nyasaye yalo mondo piny olokore oai richo. Kech gimoketho piny, momiyo piny onge kwe,
momiyo tho neko, momiyo chandruok tuoche nitie, en nikech richo manodonje piny. Kama richo nitie, ber onge. Kama richo nitie, ngima onge. Kama richo nitie, dongo onge. Kama richo nitie, kwe onge. Kata ka en dala moro ma richo timore iye, kech wan gi miere ma richo nitie igi. Richo tiende thoth, nitie richo mar nek. Kata ka en dala moro ma gin dala ma jonek, miwacho no ka ng'ane to gin joma richo, ginego ji. Dalano jok manene oko ok nyal ng'e gima timre iye kanyo. Lakini dalano kidonje tibo yudo ka kwe onge kanyo, ber onge kanyo, mor onge kanyo. En dala masira, dala kuyo, dala chandruok, dala dhier, dala siko. Kich richo mar nek nie dalano. Kata ka en ng'ato ma dhano, to en richo pong'o chunye, wuotho ko jaricho. Muma wache mum Zaburi ni jaricho onge kod kwe. Kendo adier modong' duk mowacho ni kaka yamo mapaka tago kaka jaricho bende chal, ong'ama onge kwe. Koro ka richo nie ngima ng'ato, richo tamo ng'ato dhi maber. Richo ketho hap ng'ato, richo mayo ng'ato gweth manie ngimane, kendo richo miyo ngima ng'ato bedo matin e bwo piny ka. Jaricho muma wacho ni ok nodag aming'a, kendo muma moro wacho Zaburi ni kata jaricho kar ka yien moloth e lope owuon, to bang' kinde moro obro bet ma onge gi kare te. Mane momiyo gimomiyo inyalo wach Nyasaye en mondo ng'ato fweny. Nitie richo momiyo wan kod chandruok e piny. Nitie richo momiyo watuo, nitie richo momiyo tho neko. Nitie richo momiyo kwe onge. To richo ok nyalo we ng'ato nikech ng'ato jakanisa motegno. Inyalo bedo jakanisa motegno mopuonjo chike mag kanisa mag din, ming'eyo chike go te, to mano ok nyal goli richo. Kidi nyalo we chik lemo kako puonji, mitim gik moko te ma chik lemo dwaro. Lakini kokifwenyo Yesu Kristo kaka Ruoth kendo jawar mar ngimani, mifulo gi dhogi ka mowacho ni ng'ato yie gi chunye to fulo gi dhoge e kiware. Osiepona kata lew chik din mitim gimoro amora ma din dwaro, pod ok ibi yudo kwe ma war ok chiwo. Kendo onge ber mibo nwang'e ngimani. Wan kod jomoko ma kata kidhi e dala, tiyudo ka dala en dala mopuonje chik lemo, kendo giluwo chike te mag lemo, gitimo gik moko te, lakini dalano pod onge ber minene iye. Kech pok gifwenyo Nyasach warruok miluongo ni Yesu Kristo ma giyie kuome. Ji to ng'ang'a ni Yesu en jawar, kendo kiromo ng'ato ng'e ni Yesu to jawar. Lakini yie kuom Yesu mondo wari gadier, mipogi gi richo go piny, to ji mang'eny ok dwar. Kendo wanie piny masani ma ji mang'eny ohero raha moloyo warruok. Yesu wacho niya, ler mar adier osebiro e piny, to ji ohero mudho moloyo ler. Mano e gima oketho piny mwantie sani. To kinyi ma kawuono, wan ler wach masome muma. Mumocho dwaruru mokwongo piny Ruodh Nyasaye kod wachne makare. To gimoro amora modong' ibro medo. Wan gi ji man gi weche momayo gi kwe. Wan gi ji man gi weche motamo gi dak maber. Wan gi ji ma gimoro amora moneno ok one ber e mbelene. Wan ng'ato ma kata kowuotho to no ka mudho te motelo e mbelene. Wan ng'ato ma geno olalne mokone ka gima dobed kod geno kendo. Kendo wan gi dhako kata mokinyi sani kayalo kubet piny nena. To kama ngima no gikie kode, uwinjo ko gikie wall. Chunye neno ni oonge geno adier. Seche moko gino siemo ni igikie wall, gik maonge kama didhiye. Kendo mane gima kod ji e tho, ma ng'ato dere kata ng'ato cham sum. Nikech ong'iyo to yudo ko okonyal, okone way forward. Yudo ka wecho gik kode wall. Kamino no migikie no, Nyasaye ni kod alternative. Nyasachwa mwayalo man gi teko. En kama teko dhano gikie ma teko ne chakore. Kendo kama kore gikie ma koro piny wacho ni koro kinyalo no. Kanye ma teko Nyasaye chakore kadhi mbele. Kama koro rieko ni okwameno. Makata in jalo musomo mariek ma profesa, to tigi manyalo dhi kodi mogik kodi wall gi sombi. Miyudo ka koro somo in go be koro kine faida mare. Miwinji kichalo ng'at ma ok nodhi e skul. Miwi wach ni kata jomo somo gi jomo kosomo onge pogruok. Kamino no ka koro gik kodi mokre ni ka gima inyise lesono. Kamo gik no kanye ma Nyasaye kawo ga e tich. Mondo koro nyisre kaka Nyasaye. Wanyise niya, Nyasaye golo ng'ato kama koro teko rieko dhano ok nyal konye. Sama pod teko ni rieko ni konye Nyasaye ok nyal donje. Lakini Nyasaye dwaro gima koro ok nyal reno. Ma koro piny wacho ni tek no. Kanye ma Nyasaye kawo go tich nikech mane tije.
Muma wacho ni en Nyasaye manyalo gik moko duto. Tede ni seche moko gokinyi sama koro wuoyi kodi ni mama. Osegi kodi ma seche moko chunyi neno mondo kata tingi ki ai ot midakie no. Kich isetemo wuoyo gi chwori kaka ng'ama duong' mondo uwinjru idak. Tiyudo kotamore. Kaka imedo wuoyo kode eka omedo timo ni gik mahinyo chunyi. Kendo en ng'ama arrogant ma wiye tek mok dew. Wan gi chwo moko mochayo mon magi kendo gineno mon go ka gimok gin gik moko kuomgi. Seche moko nikech ne uchako kane onge gimoro e lwetu. Ma seche moko mama gima mi chunyi lit ahinya nikech dichuo ma koro sani uchayi ma timo ni maleteni. No kendi ko onge gimoro e lwete ma seche moko in manyi tiyo kata in manyi timo business mama tin ya kwidu ku chiemi odu kanyo. Tadir seche moko wan gi mon mosedhi asara nyaka support chuo mokendogi. Ma seche moko ni support kani yude ko onge kata somo. To ni sacrifice mondo gima tin minwango imed chwale go mondo somo tiek course mana otimo. Madir nyi timo mano ma sani owuok otiyo. Bang' wuok makoro judo tich otiyo kora ko chako ng'isi achaya. Kendo timo ni gik moko mok chal kod chwori mani ng'eyo. Kendo neni ka gima koro kini klase. Tinde en gi mon moko magitiyo gi office maginyalo wuoyo go. In ko duogo ni ot, to duogo ni elweny, duogo ni ayany, duogo ni gdhao. Onge kwe mineno kuom dichuono. Iwinjo, gino nyalo dhi kod minwa machunyi par weche mang'eny. Kendo magi weche mochopo momi udi ma ji odakie sani winjo ni dichuo nego dhako kata dhako nego dichuo. Kech gima timore ohinyo chuny dhako kata chuny dichuo mgi kode no gima nyalo time onge. Wanyisi niya, nitie Nyasaye minyalo dwaro kaka momacho dwaro mokwongo piny ruodhe gwachne makare. Kwe midwaro no Nyasaye biro kela. Kendo gik mineno mok nyalrego Nyasaye biro timogi. Kech onge gima tame. Onge gima tamo Nyasaye. Kata gima niuse gik mineno ni chuono koro gik kodi mok nyal yie mondo imed dhi kode mbele. Nyasaye nitie maloko ngima dhano. Ma ng'ato nyalo dwaro gi chuny lit ka dhako olo chunye gokinyi sama yaleni. Moch nadir Nyasaye ka nyalo yawnu chunya ruoth nyalo chako loko paro mar dichuono. Miwinjo ko chako mikwe musebedo ma ongego. Seche moko yalo gokinyi sani to uni kese odu kanyo. Ne unindo kokuwo uchiwo kinyi en ywaruok. En lweny ma ng'ato kuwo kod wadgi. Seche moko en lweny ma nyaka nyithindo be kuro pogre ot ama nyithindo dongo kuyo kendgi. Gineno ka baba gi mama nigo lweny marach. To kinyi sani ayalo wach man gi teko. Momo wacho dwaru mokwongo piny ruodh Nyasaye ukinyi wek dwaro cases mathoth. Kawuono un kaka family manie ot manena. Dwareuru wach Nyasaye miyalo gokinyi ni uyieuru kuom Yesu gi chunyu. Mondo sama ang' walemo dhieuru chongu. Mondo walami kodi Nyasaye mama kata wadwa kuom wach matek mani odu kanyo. Mamiyo seche moko winjruok otamore. Mamiyo seche moko kata gokinyi sani usiepa. Chunyi oseng'any idwaro wuok iwe dhako ni ot ise amua ni dhi. Weche mosetimore kindi gi chiegi winjo kagima koro ok nyal losore. Jachien jathua. Kendo Satan jamriambo. Onyalo kelo wach moro matin kind dhako gi dichuo modak. To gero wachno malokre got ma jogi ok nyal idho. Miyudo ka koro ji ariyo mosedak kata higni mathoth. Nuko yeche nyiso nu weru. Miyudo ka koro nyaka nyithindo dong ka chalo nyithindo ma onge jonyuol. To kinyi sana nyalo wach man gi teko. Wach manyalo riwo gima osekethore. Kata obedo jachien momako dala moro. Mamiyo dala duong' ji nitie lakini jogo ok nyal romo. Wan gi dala ma kata sani en Desemba. Ji wuok kuonde taonde kondo manyo gidhie manyo giduogo mier. Yawuoyi duogo, nyiri duogo, mon duogo. Lakini boyudo ka nitie dala moro ma kata Desemba romo. Ok ni yud ni yawuot dala oko muduoge dala. Jachien opogo ji mokeyo ji ma onge romo. Kendo ji odak ka gima ng'ato onge kod owadgi. Jachien pogruok mar sasio mar sigu. Mama seche moko mago nyithindi minyuolo ma be ne puonjo ka ukonyo mondo obed ji. Tok sama koro gisebedo joma dongo koro ka jachien otamno ginyal beti achiel. En lweny ma ka girome dala to ji en lweny. To kinyi sani nitie Nyasaye. Mwacho dwarie piny ruodh Nyasaye kod wachne makare dala ni kanyo. Gik mineno moremo go ruoth biro kelo tok yudo Nyasaye. Tok yudo Yesu Kristo gima onge biro betie. Muma wache muma niya. Gima miyo Nyasaye bedo Nyasaye ni Kristo Yesu adier. Kendo ka un kod Kristo Yesu, un kod gik moko duto. Omera kinwang'o Nyasaye miyalo ni, miyie kuome. Kata ben ni somo in gi certificate. Tigo lam tich onge manya motami. Omera wuotho ka ng'ama ok nodhi skul idak ngima mar chalo mar chokora. Gima ber minene ngima ni onge. Wach Nyasaye mayalo nigi teko. Mar yawo yore mojochiende noloroni. Momiyo seche moko
ju chai nyaka jomoko nego chai. Satan nyalo dwoko ng'ato piny ma nyaka ng'amoko nego chai nyalo chai. Nyaka ng'at miyombe klas omere chin nyalo keti ma nyaka jakwath mondike gweng' mabe seche moko ichulo pesa matin nyalo wen minu marach ni tiyo tich maduong'. Miyudo ka ng'at moko nego cha minu chae kech in wuoyi monego chung kod dala jochino lorni oko. Gima ber ma ailuti ma konyo dala tamore. Omi dak gima mok chal kodi. To kawuono yalo wach man gi teko. Momo wacho ni dwaru mokwongo piny ruodh Nyasaye kendo gwachne makare gimorem modong' ruoth bro medo. Kata bed ni ngimani marach. Jasigo rwako tuko mi madhi kodi. Wan gi jowetino keto tuko mi odhi klinik dwe ka dwe kata wi ka wi ka dhako mayach. Unge ber monene ngimane. Uwinjo ka ngimane chiegni gliel. Yunge gena diendi chaki bed mangima ke jasigo ani piny. Iwinjo kama gino nogikie makoro gino ne okwame no kanye ma Nyasaye chake kodi. Umara sama Lazaro ne tuo mapodi chiedh dmi yath babed mangima Nyasaye ne okodonji tuo Lazaro. Sama Lazaro ne tuo mepodi onyalo mede i muya e osuptal. Yesu nolinga linga. Kuten Yesu repon Lazaro tuo hiore to Yesu kowuoyo. Wachon tuo no kobetie kicho tho. To betie mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ande ba wacho ni niya, gimine no motami kwe momiyo chunyi paro weche mang'eny no. Gino pok obetie mondo tieki. Gino betie mondo Nyasaye majaraund joko ma piny odongo nyinge yudo duong'. Ukinyi sani kata obed gima sembi mwinjo ka wuotho kodi motami e ber. Yesu nyale muna kinyalo yie mar dwaro Yesu gi chunyi ma iye. Ukinyi ni kiyawo ne chunyi. Kata obed chien mobagi ma in gima itere lwete okuogni. Wan gi ng'ato makata chak manohala mokaw kata loan kata milion kadha nodwa timo go investment moro manyalo kelo gene dalagi to gino dechen apiny maketh morum moko konye miyudo kichulo gowi moko konye adier gimoro moro mitemo timo kuogni maber kata itiyo iyudo msara kata itimo business kata ibed mna ja contract kimako tich monego kel pesa maber lweti omero tiyudo adier mutim kwana mago hesabu madonji. To sami chako tich to kaka pesa rumo moko konyi bende kia. Mipoka tich rumo kini mibandhi e tich kanyo. Gima timi utami ng'eyo ne en ang'o. Mano gima koro beyond sombi gi riekoni. Kanyo koro dwaro Yesu mayalo. Ene ma kiyawo ne chunyi ma odonjo. To nyalo mako yamo mar jachien marach mama laro kodi gima yude lweti. Momiyo in kwende ok donje gimoro amora mitimo. Inya timo budgeting. Wan nyaka jomotimo economist. Lakini kata kaka obendo somono time puonjo cheno tami ok onyal go kwano gimo nongo makonye kech gima time is beyond rieko mano koro spiritual war eno dwaro mna Yesu kende muma wacho dwaru mokwongo piny ruodhe gwachne makare e kamago duto morem no med ang'o mineno moremni mokenyal nyiewo gi pesa ma in go kech wan ng'ama nigi millions of money e bank lakini kwe mar ot otame mano kenyal nyiewo gi pesa. Wan ng'ama nigi pesa maduong', pesa to nitie, lakini pesa otami nyiewo dhako madak go. Mi dak msumba, ti ng'ama nigi pesa, dhako tami kendo. Kata kikendo to amo kuchwanyoru, gimariembo dhako bende kian en ang'o. Omiyo wan gi chuo modaki ot maduong' kendo malich, en ye msumba kanyo. To nyiri adi, majochia majobeyo, musumba man nigi pesa, moko ringo kod gache matend gi dongo. Kendo daki ot mar nengo, to odno dichuo nge iye. Yechino dagi no koyo ng'ama kende eno gombo mna chuo kod wang'e nitie jechino manyalo keti mama madier king'iyo ngimani tipenyo nang'o matima kech kata yudo mna ng'ato maber mopango go mondo ukendru to jechino thuo ng'ano mochwanyru magi mularo onge tuweru kamano en gima oseketho ni dak kod ji mathoth kendo yudo joma beyo dir monego kendi to gikone no ok winjru kodgi jechin moro odagi nok kendi en otamo sombi ibende ng'e maber kata ibedo judge mayalo buche e court in jaja dir bura te yalo lakini buch dhi tedo madalau to chunge nyimi omidak kendi ka ionge dichuo nyithindo be seche mokin go minyuolo gi jomo pogre ina gi joma mi ich manyuolo kodi to makindi melungi chiega otamore kata in gi pesa to nitie kata mi in dako moriti gi polisi ni in gi bodyguard to nitie lakini mago dhano bodyguard moriti no gin dhano lakini ok ginyal rito jachien motami dag dichuo magitam jachien okuomi to wan gi Yesu makinyalo yie kuome osana ja Nazareth ng'at ma jaber ento nyalo timo gima dhano ok nyal Yesu nyalo timo gima pesa ok nyal kendo gimineno momiyo juoke ma imwandu no momiyo sama tin dwe kendo ti report ka juoga
ka jaketho mano mak mano ketne 110 every month nyaka report ka police ajugo kiti kama buse lwete maski leo matin to goni sim ni kanye kendo rogoni nyaka lu chikne to gimoko nyigo be onge gi na mriambo mag weche mag conning momayigo mwandu momiyo seche moko ichulo nengo ka joga kage mani hologo ikuno Yesu nitie mok bi dwaro pesa ni onge mwandu ni ma Yesu dwaro mondo ichiw ye kokonyi Yesu dwaro mna yie mar chunyi kuom wach miyalo umera mwacho dwar mokwongo piny ruodh Nyasaye gwach Yesu makare gik mineno momiyo piny wuondigo Yesu biro timo ni nono kuom yie mar chunyi kuom Yesu ja Nazareth osiepna kata bed Satan muketi makata kinyiew mna gari tini magachi yudo accident wan ng'ata magachi ok onyal nyiew maringo dweche ariyo kapok ogore piny kata poko tuomre mobedo written off maseche moko tami to jomoko nyiew gache maringo higni gi magari timo keti kidi maonge gimo ketho gache tinto mari otamore kata nyiew muda matin gari no gimoro nono yuchinde go dagi nitie Nyasaye maki kuome nyalo chungo Satan mawono ketho ok mawono dhier mawono chandruok mawono siko mok dwar ni ber kech muma wacho ni more mibro medo ka ng'ato yie kuom kata dwaro wach Nyasaye makare muma wacho dwaro mokwongo piny ruodhe kod wach ni makare e kamago duto nomed itie gik mibro medo tok bi med gik ng'ato poko yie yaw chunye ni Nyasaye wan gi ji maseche moko ngimane nitie gima Satan chunego moko hero to ji neno ka gima mano timne kata mna kongo mineno ma ji madhoni jomoko kumadho kongo nikech raha be ok omadho nikech hero nitie gik chine machune makato tem no kodwar maer to poka gino barabara kode ka changa gino barabara kode ba kendo konwango pesa to gino ile unyo ka gino wilo pache bro chiu ka pesa oserumo e lwete mono yoro siko mnyechino konyo ndichwani adiri se ketho pesa mang'eny e kongo ok en heroni iudwaro mondi ibendi beda ka jowadu kata kamano Satan ochuni kod mer en gimo ketigo ga chuna imadho maseche makoro pachi chiego kinyi ka kongorume wangi to pi wangi chwere ywake ot ka nyathi kiparo kika kongo sandi seche moko sedhi kodi muko lakeni seche moko community ndikodre chalo jakumo gwaro wange kod waya ogwari moko ipiny ma lembe ni oridhore tingamu luor kati office committee gino timi mokichal kod gima in to Yesu mayalo sani nyalo chungo jachendo kongo mar ura momakino kato bedo gima ng'ate manoloko ingimani kech wan gi jomoko ma kongo momadho ken mare en gima nolokne kod anyuola kane lawruok kod piemruok mar dalo amalo manorane ne enomer mothoe to kinyi samele ne kongo no nyalo wiyo siepa e kom kami bete mine nani ki yie chunyi ma ekibunjo koro mo chunyi inyalo yawo chunyi mar lungo Yesu ngimani ka uni lungo Yesu mondo war chunyi kendo inyalo lungo Yesu war chunya kawuono kineno ka kongo sendi omayi mwandu omi wuotho golong mabaw ting'ama tajiri omiyo nyithindo dak ka nyithi kiye to gin ng'ama yudo pesa omiyo chai gi jomoko nego chai makata kedhi dala nyaka nyithindo moko nego wuoni marach wuoni marach kech kongo dwanyi kongo nyalo dwanyo kata japuonj mapuonjo nyithindo skul monde government miyudo kodonjo skul to nyithindo miel kode ka nyathi kendo en ng'at ma wiyo baro ma onge geno ng'ama piny odong'go iluongo ni japuonj ma jamer omero mer makobiri klas to lwete tatni onge kwe jacheno dhi kode kawuono yalo wach Nyasaye maki yawo chunyi monde dwar to nyalo kwanyi nyalo choki wach Nyasaye nyalo ywa ichuodho kama Satan osoyieno kata bed jachien kinde moro na neno mama moro ma daktari ka jachien dul megoyo piny motame tich momiyo ketho ne tich matindo koti kech ndul megoyo piny mano koro beyond drugs miyo ji osuptal en koro dwaro Yesu ja Nazareth kech wan gi ndulume manyalo go ng'ato piny miyudo ka jabero wang' medendi okunjore kech ndulume goye piny lakini Yesu manyalo go kinyi sani ngi matamo gimotamo somo motamo dakteche motamo rieko mar dhano nyalore kuom Yesu Kristo ma ja Nazareth muma wacho dwaro mokwongo piny ruodhe kod wachne makare budong ibro medo ibi kamibeti go kinyi sani kinena nitie weche mibeneno katek kodi nyako matini nitie gima sandi woyi nitie gima wuotho kodi moma ikwe mosembi kadhi kodi kata obedo spirit mar chode kata obedo mana mar kuo murwaki momiyo ineno kidhi tho irisasi kuom timbe mitimo ling'ling kata jachien noso imni al-sabab to iwaro wuok kanyo to wuok yotami wach mayalo nyalo gonyi jalano maketi thuolo mibed ng'ama kare kendo ng'ama luor kata ibed nyako jachien okete chode ma in chuo mayudi iyudo mana chuo machodi kata obed jachien momako kijana moro
timo kodi timbe mag wich kuot mi bende seche moko ipenjo nang'o matima isedwaro we timbe koro tamore kawuono yie kuom Nyasaye mayalo mumwacho dwaruru mokwongo piny ruodh Nyasaye ma en waro kod wachne makare to gimoro amora mireme ngimani ibro timo ni kawuono kata beni tuo ni otamore adwani yie ukinyi sani kecha chomo kama dwala me Nyasaye kod janeno mara iwuni kamibeti ing'e gimidwaro ing'e gimatimi kata jachino dagin dala emo kidogi woni gi jima koro mwaka enena maber pesa nene lwete to ka mwaka dhiru mo makoro be onego dog mno dhira dega nyuonde satano lalo pesa lwete makata temo ok nyalre magi kondo dong Nairobi ka jedhi dala kata dong Mombasa ka jedhi dala dong Eldoret kata Nakuru kata town dio kata mna Kisumo wan gi jomoko mapangi town mafaya en kata $150 to dok dala tabu moko pango otomi center magwengi ngiji tinyeru teri pangi gwengu center magwengi town midhi pange to ke center mi dog dala wutami kijuchido loro ni kanyo wan gi mon machode gwengi eno pango te center kanye kamutiode en gir wich kot magwengo ng'eyo to Yesu mayalo nyalo tieko ni wich kot mineno no tieko no Mariam manyar Magdala piny Jeriko kane dhako ma jachode ma jong'e gweng to chieng' manoromo gi Yesu mayalo sani japuonj no waro Mariam odong dhako ma nyinge ler ma nyinge ni Muma we neno no kama Satan oketieno e kama onego ibedie be we yie kod nying ma dhano mi Yesu nyalo loko nying no mi nying manyien kawuono adwa lamo kod Nyasaye inja neno mobet piny manena sani gokinyi kata nyathi skul makodhi skul to kinde penj ti wangi chwero pi wi bari miduogo go result mok chal kod sombi kawuono yie nikech adwa lamo Nyasaye kod ng'ato adoni nwang'i yie okinyi sani kiwinjo kidwa ni go chongo piny ga ne chongo piny kuom yie to momwacho dwar piny ruodhe kod wachne makare tiende ni yie kuom Yesu luong Yesu mondo wari kidwaro waro yawe wecho nyingisi Yesu ni Yesu wari chunya an jaricho weneno jomang'i weneno jok mobudho ga ot kanyogo jogo wuondi nikech gin gidhi maber ine magini timi dhako sami nyieri dalano ine minyieri wadwa lamo kod Nyasaye yudi yie kigo chonge piny walam Wuoro maler in Nyasaye ma jakech kendo kilokri bende kloi ine dhako makoro chunya lit kuom chandruok ma seche mokale dichuo ni Ruoth akete lweti nyathi ma nyako makoro ywak e nyim Ruoth akete lweti dayo ni Ruoth nene kaka ywak nikech dala ne gi nyithinde jaduong' ni Ruoth akete lweti jal matuo moninde pien Ruoth akete lweti timo ne ng'ato ka ng'ato dwaro mar chunye kod kwayo mar chunye amako loch gi teko mag jochiende madino paro kod winjo mag dhano chunje masando oganda Nyasaye piny gi chandruok amigi chike nying Yesu nigi onge loch kuom janeno mosego chonge piny mosekulo wiye piny sani erokamano kuom timo maber ne ng'ato kod ng'ato kinyeni duong' odog ni Nyasachwa e nying Yesu Kristo Ruoth amen. Ago ni Nyasach polo go piny erokamano mwaselamo yie chunyi ma iye kuom Nyasaye moselamo osetimo kendo wach mineno matekno Ruoth oseloye kendo idhi bedo janeno kiyie gimitim dwarie kanisa miyale injili mar warruok mondo idonje kanisa miyale wach Nyasaye mar warruok mondo iwinj wach manyalo mi dongi kendo ne hondni madongo ma Nyasaye timo kokalo kuom injili miyalo atieko kafulo nyinga an Bishop William Abol an jalego Murmalange piny Siaya County dala wan matera school kanyo sani adak e piny Olympic Kibira ka Nairobi kain e piny Nairobi ka to didwar bire kanisa kamantie kawa gari manyalo kili nyaka Olympic stage am Olympic primary ki a town idgari namba boro ki secho Olympic gona simu e namba maringe screen kage abro direct kaka ichope kanisa kamantie mondo walam Nyasaye kendo wapuonjre kuom wach manade midwaro kaine piny dandora wan ga kanisa kanyo kayole wan ga kanisa e piny Siaya wan ga kanisa kuonde mang'eny wan ga kanisa Imbo Usenge town kanyo wan ga kanisa e piny Ayesembo Yude wan ga kanisa nyaka e piny Busia wan ga kanisa kuonde opogore nyaka e piny Ugenya Sega wan ga kanisa e piny Ng'iya kigo sime ka kanisa wan era na wabro direct kaka ichope kanisa mamawa namba mar simu mara en 0721 280025 0721 280025 Airtel 0782 495 namba go teni screen ka inya yudo puonj maga be YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol YouTube account ki search
ibiro yudo puonj mag wach Nyasaye mani YouTube kanyo. Biro gwedhi kendo ibiro winjo ng'wono ma Nyasaye otimo. Nyasaye mondo gwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.